What's up, my beautiful people? It's Onyulo TV again, and today, ladies and gentlemen, guess what? An exclusive with the one and only. Yani, this guy is an incredible person. Is a blogger. Yani, this guy, but ngani nigi nyiri mang'eny piny ka. Manadona digidulu. Ladies and gentlemen, welcome to Breakfast with the Nyulo. And of course, tonight or today, my guest, Zakopondo. Zachariah, the Duke of Alego. Jahocho 001. Ilo ni Zachariah, the Duke of Alego, Jahocho 001. Hey, Zakopondo. Yes, bro. Nice to meet you, bro. Pleasure. What cheers, chai? Cheers. Ilo pleasure. The pleasure. Pleasure. Atawalesa. Zakopondo. Yes. So, watu ni madwathi chap cho kadwa na account time ni mang'eny. Nini ngamo ditch? Adech kabisa. Ngamo ditch kabisa video weche ni Facebook kacha, in gi nyiri koni, scandal koni. So apart from bedo gi nyiri mang'eny gi bedo gi baby mamas mang'eny, ang'o kendo mibere? Gima bere. Abere gik moko ka mobilization. Mobilization. Yes. Ana ng'at manyalo kelo ji kamoro achiel. Ichoko ji. Anyalo choko ji. To mano sake yaw mano kiyaw kata kanisa. Mano be naparo. Nadayo gosip na moro ma uchieng' ja. O idwa yaw kanisa gi usip ni moro. Moro no chieng'. Ochieng'. Iluonge ni professor. O professor Ochieng'. Kadi ng'eye. Achiel professor Ochieng' Maxwell. Ko nwado non gi talent mar mobilize ji. Wanyalo mobilize ji mang'eny. Mano talent. Platform, mano talent. Mano talent. Zakopondo kod mobilize ji. Ok en gima yot. Ok en gima yot. Mondi kaka ji kata 50. Miket kamera achiel ni koro discuss. Kata ka mana ji 20. Yeah, because I'm seeing in a very great following social media. Kata no ka ibedo followed gi almost 70,000 people. Jing'eny maluwa. Kuro ufwenyo ni un gi talent. Giluwa yo marach. Ok, nitie moko maluwa yo marach. Nitie ng'ama nyalo luwe yo marach. Owacho nati machaja scandal, walu scandal. But wano kwan jo scandal. We are just humans. Mana kaka jomoko go. En mani scandal emo ero luwa. Scandal emo ero luwa. Scandal ko so scandal. Emo ero luwa. Iluongo ni Zakopondo. Koro apart from that, bende wanjok ma oero maendeleo. Koro siche mwa mobilize jowagi. So we take advantage of numbers. Mana mapiyo zako kadani mondo wi owil. Yes. Iwacho ni in to kod osiep ni ma Professor Maxwell Odongo. Ufwenyo ni un gi talent. Wan gi talent. To mano ufwenyo let manade ya ogoso ne utime kada chon. Chon no ko ono papa ko wan gi talent. Upo. En gimoro mar. Koro jok ni udwa yawo kanisa. Koro odayo gimoro kanisa, onyalo yawo kanisa. Gik moko mang'eny. Koro ang'o ma gi expect? Odayo nyaka political party maro. Kangi ibedo matek jopiny. Sani ji yawe. Joma be no yawo margi, jomigoro yawo margi, siani gi margi. Wambe odayo yawo marwa. Maru ni inyalo luong nang'o? Iluonge nang'o? Marocha pod waparo ne nying. But wada miye nying moro ma nikech ng'eny jok mo-follow wa gin mine. Mine supporters wa mang'eny. Koro unyalo luonge kata mana ni wachung'uru gi mine political party. Wanyalo kete kata ni iluongo nang'o? Koso wachake ni ladies forum. Ladies Mano forum. biro bedo manyiri ahinya. Wanyalo kete ni mtetezi ya wanawake. Mano tudhi yudo ji. Gi Kiswahili mutiyo kwa ni mtetezi wa wanawake, chama cha watetezi wa wanawake. Chama cha watetezi wa wanawake. Kiswahili betek. Kiswahili betek. Wanyalo yes. Ena gimatetea ni mamon. Mano party no dhi bedo mabare kabisa. Party wanen mar tetea interest mag mon. Yes. Kuro mano gima Zakopondo berie number 1. So Zakopondo, another question. Yes. Apart from kuro talent mifwenyo ni in go mar influence ji maji luwi. To ang'o kendo mi itimo mupogre away from social media. Now you're a bit of your personal life. So what Zakopondo en ng'ama nade in past ako. So what's your career? Ipenjo my source of income. Your source of income. Okay, source of income. Iluongo ni source of income. Wan gi bwana moro watiyogo. Nwatimo kode ohala matin mag weche pichni gi.
watimo sani bende wadachako kendo moro kama lewni mabeyo. Lewni mabeyo. Mabeyo. Dono waseyudo duka kamoro but pok roll out. Maber kaka onego bed ni nitie. Koro mage matimo sani matin tin. Alafu kendo side hustles bende nitie. Kaka product endorsement. Product endorsement bende timo. Matin tin tu. Moro kiluonga ni Zaka ya utenda moro ka. Bichieme. Koro kichiemo tikabiro kanya ka chiemo. Ya chiemo to wako chiemo ka gombaka. To ngiso ji ni bwana mo MC Onyolo hotel. En located. Kaka koro wametho kani subscribe. Subscribe. Wai meto ya masari aka. En manini se ko chama Chaini hotel more than 50. Lakini Konyulo ka wachame gi 25. Koro this 25. Koro influence ji. Yani koro no jok moluwa ma odak machiegni kanya nyaka gibigi methi. Gibo mana biro metho kanyo wachini kara kacha chaimayowa. To Konyulo kacha iler to hotel ler. Wabiro chiemo bed ba obed kanye. Koro watimo gimo kata products loso gik moko. Yes. Mano wach marie komera. Zako Pondo kare ngama lich. Number 3 adwa nataka peji gimoro Zako Pondo. So Zako Pondo angeni en gimoro matek jo sana jo manyiri makore tete age ngeni koro nyaka ka penji gi Raila ni tabedo gi buok moro matin nikech abit ka luor nikech pile onge nyako mayiega ngiso ji exactly ike ija iga di Zako Pondo Karika kanyo keta jelela angeyo ingene mane momyo na buok ingene onge nyako mayiega ni ana hata jai gini 34 kata jai gini 20 gabi kata jai gini 40 nyiri tetendo. Koro karika ka to kabiriambo an ibro kao 44 nje mbro golo I add alafu divide by 2 tido hika nikech ng'eny ya in ng'ama influencer okoro ya mano to donjo kao iki riwo gi mag jogo gruba ka to u divide gi divide by 2 okoro maru gi Maxwell dongo kose koro inyalo kao mara iriwo gi mar Maxwell tan theta ngi tan theta bicha to square 3 then you bring the value of my y value of inyalo yudo y koro y ne maji penjore y ne mudo kaka sani ji koro penjore ni y ang'o momiyo Zako Pondo pando ike ngini gini mano ka pando ngami ilo ngene diu ko vale pande de kalam nitie kama chiegni de wako kwana no kabere ladies and gentlemen number 4 nataka penji gimoro Zako Pondo mata dwanda penjo sana joge mane penjo kan lak joge mane penjo ni sani kogo kwande nyithindi pongo loya ni en kanta kusotrela nyithinda oging'eny ahinya manto ya begi mangiso nasekono tin bendo gitin ahinya ya but gintie an kata ka batimbana agwede mogo koro biro gonduru asegeri kata to dala ponga gi jomoko wede close family to mano be wabiro chiemo yawa ma liendi dhi bedo matek close family members koro kuno mafiko umgie tiachiel urwako gi mbroido machal gi mine ya koro isot gi nyithindi koro isot nitie machal kodi dhi kata lori ariyo nitie machal gi mine kata lori achiel kata chakiyudo tina kama machal gi jirande but gin meka nyaka machal gi jirende ni but gin meka by the way jirende ni to nego nyithindi chalgo jirende ni ging'eny to be ging'eny ahinya but gintie. So question mapenjo no Zako Pondo tera namba 5 yes bato kare ne agombo na mandangi kata jogi be ok gomba ahinya nikech kalure kaka duoko moro cha wae waluor ni samoro kinal duoko mabe iparo ni baby mama maingo namba gi okalo nyithindo maingo koso nyithindo maingo namba gi okalo nambi ni baby mama nikech okadwa ni mondo miwa exact nikech koro idagi nyiso exact koro atremo mana ng'iyo ni to baby mama ingo mang'eny moingo kopim gi nyithindo koso nyithindo ng'eny moingo baby mama nyithindo ne dhi bedo mang'eny lakini moko no de
Nyithindi moko nodegi. Nodegi malit. Yani wach malit. Osodegi mang'eny. Ok kata achiel. Pod ideyogi. Kata sani pod moko ideyo. Yawa gitimo kamano. Joma nade madeyo nyithindi? Gina dhano. Ochopo kamoro moko chopo to wachani guogni ok ating' ne nyathini. Guogni. Koro ng'ok moro maneno ka ng'ok cha sleeping sickness ka Koro chakla. koro la. Bwana Karezako. Koro kata kichungu moro mano ng'oge cha. Ong'ado. Osodegi Koro ifwenyo but ok ging'isi yani direct ing'eya. Dong koro ong'isi ni otimre accident. Gitiyoga gi nying moro ni miscarriage. Tani ng'e ni nyithindo ok bedga miscarriage nikech an ka keto mach en mach motegno. Manto mach maber. Mach manyalo wang'o richo. Mamako nyathi maber. Manyaka nyuole. Koro ka min gi mufose oko ka sani pud. Koro de ging'eny. An sani de beni koro kipimo baby mamas ka de sani an gi baby mamas. Sani de gingo. Kachako kwano ndalo manang'e timbe maricho 2001. Ipimo mana gi higa. Nyaka kawuono. Nikech first born na ayudo 2008. Mano ni nisechako koro officially ma ji nyalo time man ji nyuole. An gi nyako maduong' sani teenager. Momi be chiegni we Facebook oduong'. Man nyako riwuogi. Na nyako koro riwuogi. Chiemo ibiro po mana ka boy ne more moko men. Fadhin rada. Koro nyithindo to ng'eny. Nyithindo ng'eny. Nitie marehemu to nitie mangima. Yes. Nyasaye jopiny umbe uneno. Zako pondo seneno gik moko e pinyni maonge gima pok oneno do. Zak. Yes. Adwa penji gimoro. Gik moko te misetimoga. Isekwaloga pes dhako. En gima chuo ok nyal yie but kidagi to sawa kata no ok nyal yie. Walo pes dhako nade? Azin Kao pesa ne muka wacho ne kosi. Mani kwelo. Yani ka in kode. So ilewe tikao kidil bisetimo kidai. Akao pesa ne without permission. Body. Okay, ada setimo but kikinisi na. Setimo na diriyo. But ingeni nitie ga kwelo types ariyo. Nitie kwelo types ariyo. Nitie type achiel. Mabe ok consider ni kwelo. Kaka sani awuok. Awuok ng'wech. Abiro ka mondo atim soa maber. To kang'iyo fu kata edoka. Aonge pes. Aonge pes pen. Mano dhako to mano to kuo. Donge mang'isi aonge pes pen. To kadhi e draw kacha to ayudo. Tiyudo. Ayudo 100. Don koro mane makao. Koro mano kuo. Mano to kuo. Mano be mano to kopenja to kanyalo wacho. Oyatime kawuono ne 100 moro no kimara. Makao te kao. Yani ladies and gentlemen, gima ote moyie to sekao. Kata na yatime ga kadichien. Lakini nitie kuo moro mipango. Nitie kuo moro mipango. Ipango ineno ni dhako ni. Ane ng'en ga 1,000 e kibeti. Ta 1,000 ni. Nyaka timbango. Nyaka lal kode ma nyaka jamadho go konyaki. Mano koro kuso no machielo. Dhako pon. Engima ni te. Isesero gana kumara racha mifwenyo gokinyi. Idhi fwenyo mana gokinyi. Koso pok iromo kechi koro ng'eni ni gi experience weche mag nyi. Be isesero mi wacho ni ya matek manali. Gima timre ga ni anahero nyiri mabeyo. Nuo kanyo nuo. Ahero nyiri mabeyo, beautiful ladies. Kendo chieng' mobro romo gi Zakaria ka en gi nyako mok jaber. To wakawe tele county go ni stamp. Yaliwa. To maki to nyaka county Masia direct. To ni pika ni en Sunday to ya uro office. Itere ka wono marasanga to understand. Go is the big go imuri. Ino kichaki bro an ahero nyiri mabeyo. To nyalo timbe ni koro adonje ba kaka sani nyalo donje ba. Abiro kenda nachako metho. Wirido ka chupa mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen. Koro ka chopo mar auchiel kanyo. Koro nyiri gi bedo akiaga pogo koro ber gi rach. Koro ber ne koro ok ng'iyo soda ber ne ng'iyo kaka kopare. Kaka kopare. To biro. Koro mano to timre naga. Mano timore. Otimre naga nikech ido ka koro asebedo tips. Abiro kenda. Ayudo wendo. Den mani koro seche moko makoro achung' cha koro adabe ot. Juogi moro chugre ga to
tache no mama Titemo kalo kore taya. penyi to ini nga ngese chimuka leta no romo kanye Koro ke fa into manga. Chieng moro na winjo ke yuak e Facebook. Mi Janet Blackpal ni tonga. Matemo paro to sipati pitch. Itemo paro to pitch no kubi. Okubi. Ilo kisave ngato kaka mana no ate no romo ko de Blackpal kiso. Kuro gocho nani sasa baby uko wapi? To imbi ye niketi ngama janyi. Mimi kuni ngina asevenja to ate mungi nyake WhatsApp ngipi. WhatsApp bende picho kitu picha marka tu. Duonde to me. Au unasahau tulikutana Blackpal. Tapenye nini kanye? Ate an kondele. Dokan migosi. Tangise na. Koro chunyi moro benyisi ni kosa te. Timnia. Kawapiko. Kore offer mano kore kama mbaya idua nene. Bi World Vision. Kora da nene. Moka wapiko. Kore ngina nene kubiro from far. Piki miringo goma nyako moro kaso no. Nikpat kai. Nuko gocho to kamako. Koro chung. Kora anene balcony. Nene. Cheke. Kamako tangise ni hebu angalia huku unaniona? Uonde. Kora Mwende ngina mnyako madwa chap nino. Mwache no kachaka serke. Kamera. Tasimo. Zago pondo. Wase nyero moro mwachaka page ki moro chiel kendo namba babia ke namba chiel. Makendo serious gik moko nika. Ma chalo polo gik moko nika. Fruit. Ma koro kaka dwa ningi mama koro sani dake. Koro zako pondo. Question machielo. Yes. Kopogore gi mi nyiso wa gik mitimo gi. Any other thing mitimo ne society or John, we used to have wan gigi moro ma iluongo nade gi ikonyo go jok ma ok nyal. John wan kode. Around 2016, 17, 18. Mabe piche there in records. Kin kata kinyi record wa kanyi bro neno gi. Nwanji mang'eny. Nan gusipega Collins Juma, Masi Nyerere gini. Koro non gi group moro no CBO. Moro ka CBO. Koro wakao gik moko ka shopping ang'o gi to adwa limo go ni children. Watero ne gi ang'o. Yen CBO moro maduong' kabisa moloso go nyaka chama ma. Ne en gima duong' ma no nyaka gi stima saka account. Ne en gima duong' Kabisa mano jachien nyoto sedonje. Bank account wane read almost $1 million. Ne en gima duong'. But koro jo siasa nokete siasa. Ibo champesa siamana. Ibiro champesa ukawa koro wachamo da bolle. Angu ngome orani na. Gima bene na poka chamo ka pesa ngata. Ariyo ta. Katan kanto racha. Gina luoro ga ninge ka chamo pesa ni. Koro ngene alur kata romo ko. Katan gino nyalo chana bar kila ro ko ndo penja pesa. Gima mora ni jogo kelo ni mama embe gijiko. To wan wachamo da bolle kelo. Wadhi aja mbele. Wan wachimu kaka wadwaro. Chimu kaka wadwaro. Wow.